Mano kaka winjo jotelo kaloso wi chal mar ODM kata gino margi kaka obro bedo kinde mabiro. Ore kod mano ni pod en midhiero kod achiedh nade ni sikunde 348 wacho ni sirkal ogoyo marufuku ni kik ta chenro mag keto jopuonjre ni dak e sikundego. Moko kuom tend sikundego kod jonyuol pok ong'eyo ka bende gidhi yepo ka sikunde yawo. Ranyisi en skul ma Tabaka Academy mantiere South Mugirango e kaunti ma Kisii. Jokanyo mag riwruoge jopuonj bade kata bende dwaro yo makare ma sirkal nyalo rieyo godo chenro mag puodho sikundego. County Education Board walikutana, waliangazia hizo shule na wamefanya juu chini sana kutembelea shule kadhaa wa kadhaa wakati wa likizo, penye wameweza kupata kuwa shule zingine zimefanya yaliyowaambiwa wafanye wakati tulikuwa tumetembelewa. My concern with what the government did by closing schools that are offering boarding facilities is going to be a big challenge to parents. You know, the modalities, the logistics of looking for a new school, registering, paying fees, buying uniform, buying new books. Let the ministry do something so that we cannot inconvenience the Kenyan child wherever they are. I know most schools and most parents are not comfortable with what happened.